Nyakor mga neno kanyo ka dakika ni prario kuda boro tok sadek mano marokinyi kamora mora mintiere machiegni e chenro mano mar mbaka oroma semi kanyo chal mar fwambu sebedo ging'eyo ni gin gik mage mabendu duchi makawuono wabiro bedo kaluoni e kor gwenge mopogore e pacho kaindi moko kuom nyakor mga wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel e chenro mar mbaka oroma mabende wachako sani TWAK mare nyakarom kanyo saa 5 mar onyango. Nyakor mga okinyi makawuono ber kwa losa hinya kutendre kod kaka kaontis mapacho kaindi osebedo ka choko omenda mabende gisiro godo budget margi mano mabende gijatimo mano e hiko omenda ka hiko omenda kanya kasani nyakor mga kaluore kod nonro mabende notim kod apis mano mar controller of budget mano nonro e kinde thuolo mar dweche 9 mokwongo mano chakre ne governors manyien e kaontis mopogore donje apisi koro yangore ne gwenge mag Nyanza kaontis mabende nitiere e gwenge mag Nyanza osebedo katimo maber e kinde thuolo mar dweche 9 mano mar hiko omenda mano mar higa mar 2022 mabende da gitimo ne ginondro yango ni kaontis mantiere gwenge mag Nyanza osebedo katimo makara hinya e bero choko omenda mag kaontis wanginya kagisani kaontis mopogore loso budget margi mano mar hiko omenda mano mar higa mar 2023 nyaka 2024 kiny makawuono ber mar mondo mi watuage hinya kaka japiny en ber mane mabende iyudo e kinde mabende kaontis mopogore yudo omenda mabende ginyalo siro godo chenro mage emomiyo kiny makawuono abiro bedo gi welo ariyo mokwongo abiro bedo gi Dr. Oscar Olima mabende en jagoro e sirkand kaunti ma Migori abiro bedo ka fono ne en bendo nyiso ni kaunti ma Migori gin okenge mage mabende gisebedo ka gichwalo mar neno ni kauntis ochoko omenda kaka dwarore mar mondo mi japiny owinj wega bende abiro bedo ka loso kod Duncan Otieno nyakor mga en jalony e loso budget to wuok e duolo mong'ere kaka Center for Fiscal Affairs koro ponono ni nitiere giote mora nitiere karamna posters mabende wasekete mbui kacha ichwalonwa ote magi lai magote machuok ariade ka uchiel nono mbui mar Facebook YouTube dido achiel kachiel itudri kodwa wabiro bedo kwasomo ote magi kwa dhi nyime gi chenro makama yiena mar mondo mi achak gi jagoro e kaunti ma Migori ka uwinja mana Dr. Oscar Olima kiwinja amosi ni misawa kaunti ma Migori otionade misawa inya Sharon kaunti ma Migori ochio maber kabisa ero kamana inya kopogre gi Olima nyakor mga bende nitiere ka gi Duncan Otieno mabende neno achiel kachiel kokalo e mbui mano mabende njalonye loso weche mag budget owuok e duol mana kana sinyisi mar Center for Fiscal Affairs in binyala mona moso jopiny amoso ni kwara Ramogi ne oyawre uru kamano Sharon kuom thuolo mar bedo kodaka ero kamana inya kacha kumana kodi Dr. Oscar Olima achiel kachiel kintiere e kaunti mano ma Migori kaka jagoro e kaunti ma Migori inyalo bana fono nwa kramna kaka okenge mabende Migori osebedo ka chwalo mano mar neno ni uchoko omenda e yo makare kaunti ma Migori ang'e sirikal manyien mano mar Dr. Chilo akani daktari ero kamana inga ero kamano ne jowinjo gi joneno mag Ramogi TV okinyi makawuono amoso ni misawa wabiro kawuoyo kod mbaka mar chokro mar omenda elo gavana marwa Dr. Chilo yako ma en gavana ma Migori County kendo an ka gi nyawadwa mwatiyo godo miluongo ni Mr. Morris Otunga ma en CEC mar Finance and Economic Planning wadwa TWAK kawuono e yo mar chokro mar omenda kendo Sharon
penjo mi penjo cha olala matin, but wasetimo maber ahinya e wach mar chokro mar omenda. Erokamano ahinya. Olima goni erokamano nikech ni yudo thuolo mar twak ahinya e lo sirikand kaunti ma Migori. Mana kana sechako nitiere nonro mabende notim koda controller mano of budget, mana peace control of budget mabende koro yango ni counties mag Nyanza osebedo katimo maber ahinya kaluwore koda okenge mag choko omenda gin giwegi, mano mong'ere gi dho ngere kaka own source of revenue. Koro apenjo mana ni county ma Migori gin okenge mage mabende uchwalo mar neno ni un bende uchwalo kata mno kenge mago mag choko omenda mano kuwuok e sirikand kaunti ma Migori kopogore gi budget mabedo jamiu. Erokamano. Koluwore gi telo mar gavana marwa Dr. Chilayako, kaunti mar sirikal ma Migori osekawo okenge mopogore opogore. Abro wacho gi luomo gi aeto ka thuolo yudore bang'e kora nyalo dhi e matut mondo mi jowinjo to gi joneno winji. Mokwongo kabisa kanyocha tich ochakore, sirikal mar kaunti ma Migori noneno ni ber mondo wabed gi gimiluongo ni Revenue Administration Bill mang'iyo kaka itimo chokro kendo ng'iyo weche mag chokro te e kaunti ma Migori. Koro through efforts mag sirikal ma Migori ka, County Assembly ma Migori tarik 13 dwe mar 4 igani nokalo gimiluongo ni the Migori Revenue Administration Act 2023 matije maduong' mar ng'iyo ni to chokro itimo nang'o, titime gi ng'a, tichoke adi, tigole kanya, tiroke kanya, to be ochopo mondo mi odonjo tich ma omiyo no ichoke. Koro koluwore gi mano kendo kane sirikani odonjo ne wayudo ka revenue Migori ka ni choko gi jok miluongo ni casual workers. Jende ni ne waoro casual workers e pap to choko to wageno ni gidhi kelo magichokogo. Koro through leadership mar sirikal manyien mar nyo wawacho ni mondo wabed gi staff manyien mobedo properly inducted mondo mi gichoko revenue kata omenda e yo makare kendo yo mowinjore ochoke. Erokamano ahinya daktari, ibiro bedo bende Sharon yo machielo. Okay. Erokamano ahinya, mana matuti biro bedo bende kileronwa mana okenge mabende osegoyo, mise mabende osechwalo chakre ne Dr. Chilayako donje telo nyaka sani gin mise mage mabende osebedo kugoyo, biro bedo bende kileronwa e yo mahuyanga. Kokamano nyakoro mgejwanga bende nchiri giwendo machielo mano Duncan Otieno mabende en jalony e weche mag budget. Ang'eni e kinde makamage piny Kenya kanwa somo budget mano mar hikomenda, mano mar higa mar 2023 nyaka 2024 Duncan. Ang'eni counties bende osebedo ka loso budget estimates maggi. Koro mana kaka jalonya e weche mago mag loso budget mano Duncan. Gin okenge mage mabende counties rango e kinde mabende giloso budget. Erokamano maduong' Sharon kuom penjo mipenjo no. Daher mar lero ne kwa Ramogi Ajwang' ni mana kaka timore sirikal maduong' mamalo, chik magayo loso weche mag budget mwaluongo gi dho ngere ni Public Finance Management Act mar higa mar 2012 kotene gi regulations mag Public Finance Management Act, County Government Regulations 2015 ema yango rabedhi okenge mowinjo sirikal mag loch gwenge okaw e loso budget. To ma wacho ni kochakore dwe mar 8 jatend migawo ma ochung' ne weche omenda winjo be ni golo gima waluongo ni circular, budget circular ma yango ne migepe ma county
ni thuolo kata okang' mag chako loso budget osechakore ayanga kendo ochiwo gima waluongo ni guidelines mise ma owinjo bed ni migepegi yienge chenro mage mag loso budget kendo mage gin gik ma keto e lela ni to ka udwa loso budget kaka county ang'o mowinjo ung'e ma achiel kuom mage gin mokwongo dwaro ama chenro mag dongruok mar oganda mag county no ma wayudo kokalo kuom document mwaluongo ni County Integrated Development Plan ma en chenro mar dongruok mar higni 5 ma county loso to kokalo kuom County Integrated Development Plan ni wan gi plan machielo mwaluongo ni Annual Development Plan chenro mokwongo ma wacho mokwongo no en mar higni 5 to kuom chenro ni county ka county chik dwaro ni mondo gikaw kuom chenro mar higni 5 gikaw chenro mar higa ka higa kokalo kuom kacha mwaluongo ni Annual Development Plan tieni chenro ma dhi tayo dongruok mag county e thuolo mar higa achiel koro magi chenro ni oting'o dwach jopiny kaluwore oketi ama mong'ingi migawo ka migawo koro magi e gik achiel kuom gik moko matayo county ka giloso budget margi kendo ma yiengore e yuto mar county yuto gi gin nyadidek yuto mokwongo en yuto ma sirkal mamalo mwaluongo ni equitable share ma county ka county ipogone koa sirkal mamalo yuto mar ariyo en yuto miluongo ni yuto mar achiel kachiel moa kuom county mwaluongo ni on source revenue en ushuru ma gikawo gijuogo jopiny mano bedo part of on source revenue then nitie yuto mar adek mwaluongo ni conditional grants en imiye en yuto ma ok en gowi en kony mochiw kokalo kuom sirkal maduong' kowuok kuom pinje maoko ama kembe mag dongruok machalo kaka World Bank IMF dongruok mamoko machiwo conditional grant yani en kony momiyi gi gimo dhi timo koro adek gi e yore mag yuto ma county tiyo godo kuom loso budget to ka gisenongo ma to ging'iyo gi dwach jopiny koluwore gi chenro mantie magi e achiel kuom gik ma ging'iyo mondo mi okonygi e loso budget mar higa ka higa. Sharon. Kamana inya Duncan hileronwa kanyo maler kendo wawinji e yo makare en mana ni bende gisani bende daktari bumana mna lero nwa karamne county ma Migori ni chako yango nwa karamna yore mamoko ma bende county ma Migori usebedo kudino godo kata mna yore ma bende inyalo chogodo budget mane sirikal county ma Migori ni loso kotenre kod revenue administration bill mano kaka itimo choko mago omenda mana kijalo mana funo nwa matut kotenre kod okang' makamano. Erokamano. Mondo mi revenue administration bill ni oti kecheto mana chik chuno ni nyaka to koro kao kenge moko mondo mi oti koro juma manyo watieko ni governor marwa nyo yiero selection panel madhi keto board mondo yier chairperson to the members of the Migori Revenue Administration Board to the director of revenue mondo koro chokro odhi e yo makare ma board no en sani ne iluongo ji kendo en open mondo mi joma paro ne ginyalo okel kwayo margi mondo gidonje board ni mondo gibed part of the success mar revenue collection mar Migori County. Okang' machielo kendo okang' maduong' ahinya chokro mar omenda en mwaluongo ni tiyo gi technology kata computer kata midendo gi dho ngere ni automation. Governor marwa oketo mbele kabisa revenue automation nikech seche ma ior ng'ato e pap kucho mondo odhi ochok omenda to choke ka en cash kaka en no imiye
gombo nyalo kete mosoyo fuke. To kwa tiyo gi technology to dhi konyowa mondo mi wachok omenda yo makare. To nyaka sane keni Daktari Oscar Olima bende technology ma kamago osetiyo godo kata mne kaunti ma Migori nikech ang'ene kinde thuolo mar dweche badero madek mosekadho na nitiere ng'ur kowuok kuom johala kanyakla kod josundo kata na joked ne ratiro mag oganda kaunti ma Migori. Akeni choko osuru juogo kata mana kaka jojuok juogo ga ji e chirchni mopogore opogore. Ang'eni nitiere kaka counties mamoko samoro osebedo ka keto mago e tim. Akeni kaunti ma Migori usechopo kanya gi mana. Gesani, nyo wachako tiyo gi mwaluongo ni POS systems ma sama ng'ato dhi juoko ji e chiro tok miye to soyo fuke ichule through ichule gi simu imi receipt kokalo kuom gima waluongo ni POS system, no? Aeto koro maduong' ahinya ni e budget maro ma higa ni kanyo waneno kaka chokro no dhi maber, nyo wamedo target from mane waketo mokwongo uno mede kuom atamalo 20% mondo mi wanene kwa nyalo chopo kanyo. Ero kama na inya bende karabo bro bedo bende kwa somo kora mna paro kotenre kod okang' makamano. Duncan kaka jalos budget ang'eni counties nitiere kod yore mopogore opogore ma bende gisebedo ka gichoko godo omenda kaka jalony mano motenre kod weche mag budget kod uchumi. Ere yore ma bende counties nyalo loso godo omenda mago own source of revenues mag gi samoro kinyalo yango de jopiny. Own source of revenue wuok kanye mago ka wuok e counties. Pero kamano Sharon, pend chik maduong' pende 207 kidhi nyaka gochiko miyo counties teko mar juogo jopiny. To gijuogo jopiny e gik machalo mwaluongo dho ngere ni property rates kod entertainment tax. Counties ema miyo ute goyo thumbe kata ute toyo ngona lesen mar timo tijegi. Koro county juogo joket mwandu mae county mondo mi migi lesen mag timo tijegi, obed magawa, obed kar neno mpira. Chik dwaro ni mondo county ochiw lesen en juok. To joma uso chiro bende ma waluongo ni johala swekra gi ohala mamoko mago bende county omiyo gi teko, chik omiyo gi teko mar juogo. To kiweyo mano, chik wacho ni kata kokalo kuom chik moro amora ma bunge mamalo oloso mago e yore ma county nyalo juogo godo. Koro kapok wadhi kanyo, daher mondo mi awach gimoro matin ni Laktar Olima owuoyo kuom okenge ma jo Migori osekawo. Tadieri king'iyo gima Laktar Olima wacho, nyuomore kendo chal kod duoko manowuok ka jatend ng'iyo budget moluongo ni control of budget Laktar Andres Nyakango. Jumbe mokalo 2 ne gigolo report mag kaka sirkande mamalo gi mapiny osetiyo gi budget kuom thuolo mokalo no. Koro iyudo ka kuom ranyisi Migori achiel kuom counties ma osetimo maber in terms of own source revenue performance. Kuom target agete mane giketo higani, ne giketo agete mar choko $450,000,000. To nyaka sani dweche 9 ei budget gisechoko $288.26. Mano en atamalo 64.1. Maluwe machiegni en Siaya in terms of atamalo
CFA noketa gete mar $700,000.9 but nyaka sani gisechoko $358.7 mana tamalo 51. Then king'iyo Kisumu noketo agete mar $1,762,000 to nyaka dwe mar adek mano dweche 9 e budget gisechoko $823,000 mana tamalo 46. Then county mwadendo ni county of unlimited potential, county mar Nyawang'aya noketo agete mar $472,000 to nyaka sani gisechoko $159,000 mana tamalo 33.7. Koro kapok wang'eyo yore ma ginyalo bero godo choko mar achiel kachiel moluongo ni on-source revenue, nyaka kokungo penjre to agete ma counties giketo be gin gima waluongo gi kizungu ni realistic. King'iyo agete ma ng'ato keto chal mana ka in Sharon kikoni kawuono adwana kochopo dhiambo tabed ni asesomo buga ni pages 40 to ka nonro mari ama historia mari mar somo buk gikoni odiochieng' achiel somo ga pages 2, mano nyisore ayanga ni agete mari ne ok idhi chopo. Koro e county bende agete magiketogi bende gin realistic. Whether gin realistic kata ok gin realistic biro mana nenore kaluwore gi okang' ma wasehaye. Kuom ranyisi, king'iyo Migori odong' madirom $170,000,000 mondo gichopi agetegi. To penjri to ma be gidhi nyalo yudo kuom dweche 3 mar 4, 5, 6. Ka ok ginyal, bende nitie ohala ka tero agete ni malo koso nitie en ber mondo mi agete no dong' kama entie no ama odwoke piny mondo chenro duto te otim ng'iyo ni agete no ochopi. Nikech en gimoro achiel keto agete to en gimoro ariyo mar yudo agete moketi no. Koro mano e okang' mokwongo bonjo counties openjre. Then ka gisepenjore mago to gidin rode ama fuok ma ushuru lal godo. Kendo amor ka Dr. Olima owacho tenge ma jo Migori oseketo kendo chien kanyo ne waneno ka county ma Homa Bay bende no oketo okenge mag choko osuru e yor nyambui mwaluongo ni automation. Koro nenore ni okang' manyalo konyo e dino rode kod fuok mamiyo mwandu mag jopiny mochoko e yor osuru lal godo. Kiweyo mano, okang' mar adek bende nitie thuolo ni counties gi nyalo penjore to bende nitie yore monjo wachok godo osuru ma waweyo oko. Kuom ranyisi, nitie property ma ok chulo osuru kata nitie property ma wachulo osuru sani matin moloyo makony bende gichulo. Osuru bedo levied property bedo governed gi gima luongo ni valuation roll. Penjri anento valuation roll ma watiyogo sani e choko osuru e counties wagi bende gin up to date, bende gin manyasani. Abro miyi ranyisi. King'iyo kaka county ma Nairobi ka, valuation roll mitiyo kuom choko osuru sani en notigo 1972. Mano almost mwaka 50 gi wiye. So mwandu ama property mane nitie kar dak ndalogo oke masani. Koro be nitiere thuolo ni wan gi mwandu mang'eny manyalo miyo osuru ma waweyo oko. Koro mae makelo wa e paro moro mar wacho niya kaka county owinjo watim gima waluongo niya map our resources. Tiende wang'e niya mwandu wane kanye, mwandu mage mwanyalo duoge osuru gite gin kanye. To bende gite wakete ushuru, wajuoge ushuru kaka owinjo bende wajuogo. Kapo ni watimo ma to wadhi pede okang' mokwongo mar ng'iyo kata mar yango ni onge mwandu midhi weyo oko ma ok ojuogo ushuru. Nikech sama iweyo mwandu ma ok ojuogo ushuru ma ituono county e yuto mojibo noyudo. Kiweyo mano wang'e ni kata ka wajuogo ushuru kuom jo ohala matino tini bende ohala mwatimoni bende juok mwatimoni bende oyiengore gi service ma wamiyo jopiny. Nikech kuom ranyisi kijuogo jopiny e chiro to ok imiyogi service manyalo kaka cho kod pi kod mamokogo, bro kelo ng'ikruok e ohala. Nikech sama lwasi mar timo ohala obedo maber ma miyo ng'ato bende bedo gi thuolo ama bedo gi chia mar chulo osuru. To ka wadiche mana gi choko osuru to service mwamiyo jopiny ok waketo mbele ma bende okang' mamalo okang' moromo
temo thiro osuru ma nyalo nwang'o kuom jopiny. Kuom mage achiel kuom gik mowinjo bed ni wang'eyo to sama wachoko osuru bende nitie fuok kata rot mwaweyo oko mamiyo koro ok wanyal choko osuru e atamalo moromo, atamalo madwarore. To kendo kiweyo mano bende osuru watiyo kode maler e yo makare mamiyo jopiny ma wajuogo neno bedo gi chia kata mor mar chulo osuru ma ok gine ni en pek kata mzigo momigi. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro maliw Duncan ahinya kinde ma bende ichoko osuru kata mana e counties mopogore opogore. Japiny, ja ohala ma bende samoro nitiere chiro en bende dwaro mar mondo mi oyude lokruok moro kata mana e yor dongruok. Kuom ranyisi ka oseduogo duchi ma kawuono, kuom ranyisi auso e chiro, bende nitiere pi e chiro kanyo, bende nitiere kata mana chope e chiro makamano. Aparo ni mago gin paro maliw ma bende medo sumo kanyo. Mana ka dok iri e kaunti ma Migori, Dr. Oscar Olima, kotenre kod kata mana kwang'iyo target maru, ageta maru, mano mar choko osuru, mano kotenre kod gimong'ere gi dhongere kaka own source of revenue, mano e kaunti ma Migori. Target maru ne en $450 nyaka sani. Osechoko kwan atamalo 60 mago mag osuru maket kod mago. Mana kinyalo nyiso jopiny ahinya mantiere e kaunti ma Migori, nikech kinde ma bende uchoko osuru nitiere ageta. Kende nugeta ango kaka kaunti ma Migori e kind thuolo mano mar dweche gi, nikech nyaka sani gin mana dweche 9 iye ema bende nonro ma kamagi bende notime. Ageta maru ne nang'o? Ageta marwa e higa ni Sharon en $450,000 to gie sani wasechoko $362,000 gi wiye moro kanyo matin. To ageno ni ka idhi lor financial year higa ni ma en dwe mar 6, watemo mondo mi wachopi mwakal kata ageta mano waketo. To adwa lero kendo ne jowinjo magwa ni chokro temo wachoko e kaunti kae, ok wachoke aeto wakawo kaka sirikal watiyo godo. Oyo, wachoko aeto watero gi back to treasury, kore ka iduokonwa kaluwore gi budget mwaketo to gi programs mwaketo mwadhi timo. Koro gie sani nadwa lero kendo wach mar ariyo ni kaka sirikal mar kaunti ma Migori kae, gima Duncan owacho cha be adieri. Watemo mondo mi ageta marwa king'iyo financial year manyien kendo waketo chenro mondo mi otimre ni mondo mi wachak wamede kendo higa ka higa, mondo wamede mondo mi ka by the time ma wachopo higa mar 2 kata higa mar 3 to yud ka wakalo gino by up to 1 billion shillings e chokro ma wachoko e kaunti kaendi. Erokamano ahinya. Kapok okoyo matin, ng'ato nyalo penjo ni bende gin realistic, nikech ageta ma kamagi kata Duncan kaka jalony weche mag osuru bende na wacho ni bende gin realistic e kinde ma bende kata na kaunti samoro nitiere gi ageta margi. Ang'eni bende nitiere rode ma bende fuoge manego bed ni idino e kinde ma bende osuru ma kamagi ichoko. Maru ni neno ka ubro choke kind thuolo maromo nyaka hik omenda no rum. Okawinje maler ahinya, but county government ma Migori kokalo kuom telo mar Governor Chilayako timo weche ariyo. Mokwongo en yaro kuonde minyalo yud godo chokro, or rather gi ngere waluongo ni expanding the revenue base. Mano watimo kuom departments duto te. Waketo chenro mondo mi wayud chokro mang'eny moloyo. Kanyalo chiwo kwa ranyisi kaka Department mar Lands and Urban Development waloso valuation roll mondo ji duto te manigi udi kata manigi chirni duto te Migori ka wayud kaka ginyalo chulo rent to gi land rates maber. Moko osebedo ga katimore.
koro chenro ka ainano e departments wa parte e performance contracting governor omiyowa targets kata ageta kuom department ka department gik monego watim mondo seche ma revenue medore to japiny be yudo ber mar revenue no kokalo kuom gik ma county government timo negi kaka tero yath osiptal, gero chirni, keto pi, to gi programs mamoko kaka mane iwacho ma First Lady wa Dr. Agnes Ochilo timo kuom ne joma mine to gi ECDs mopogore opogore. Aparo ni manene paro malewero kama na inya gisanya kwa mgajonga nino kanyo kasangwe no sero maburo bedo kaka uyo matina Duncan kabiro bedi buro bedo kadabna kinyiswa ni rema bende counties nyalo bedo godo nikiche kinde thuolo mabende gimanyo yore mago mag choko usuru bende ntiere bugni mamoko mabende samoro gimulo samoro bende iwacho ni ageta giketo malo samoro ageta giketo mapiny kuonde mabende ginyalo kadabna juogo e choko omenda mane wach mabende buro bedo kwa TWAK koko manya kwa mgajonga asecha kuni note magi medo oro gi lai mago magote machok arede ka no mbui mar Facebook, YouTube video achiel kachiel inyalo oro ote magi kanya. Biro duogo kang mar ariyo mar somo ote makamago pod antiere gi welo. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real-life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek Otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Dualo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Zile baraka unazonibariki baba. Zile baraka unazonibariki baba. Hebu waonyeshe. Unavyonibariki. Hebu waonyeshe.
waoneshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Nyakorom gajong machiegni okang mar ariyo ma en chendo mar mbaka oromo. Wadhi nyime gi twak chendo mar mbaka oromo nyakarom kanyo saa 5 mar onyango. Ma en okang mar ariyo. To okang mar ariyo makamendi nyakorom gajwang bende mabende wajatudre gi jofwambo magwa mar mondo mi ginyiswa pach jopiny e counties mopogore opogore kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo. Koro tok mar okang mar ariyo makama nyakorom gajwang wabiro bedo kwa tudre gi jofwambo magwa. Bende ma en okang mar ariyo mabende wabiro bedo bende kwa somo ote magi. Ponono ni okeo TV mari okiny makawuono watwa kotendre kod okenge mag bero choko mag omenda e counties mopogore opogore. An kan tiere ka gi welo ariyo mak mana ni gionge studio. Antiere gi wende county ma Migori, mano jagore county ma Migori Daktari Oscar Olima, mabende nitiere county ma Migori kanyakla kode Duncan Otieno, mano jalonya e weche mag loso budget mawuok e duol mong'ere kaka Center for Fiscal Affairs. En bende watudre kode e yor mbui. Gisani yiena mar mondo mi asomo kuom ote mabende isebedo ka ioro, bang'e abiro bedo ka tudora gi welo mabende antiere godo. Kas nyalo mana somo moko kuom ote, ibiro bedo kikonya somo gi e yamo kanyo. Kinyalo mana keta moko kuom ote. Oloch Polaudi wacho ni Sharon choko omenda ok rach. Gima rach en ni bang' choko omenda to kata jogol omenda go ok ne ber mar omenda magigolo pesa go. Dhine mana jomoko matin, both counties kod national government. Irokamanya kuom ote mari. Ote machielo, Junior, iwacho ni giger chirni e yo manyasani. Mokwongo ok ne japiny mijuogo, koth goyo, chieng' chame to jajuoko to dech gi pesa. Aya, kopogore gi mano bende Bilo Witi, iwacho ni are these revenue helping the citizens? Iwacho ni apenji nigo wach makamano. Agino ni Olima biro bedo ka duoko wan nikech en makore ntiere ka Hilo County ma Migori okinyi makawuono. Rosie Nyateng iwacho ni Sharon kata ka gichoko to onego ging'iye kaka pesa konyo jopiny. Kuom ranyisi, iwacho kanyo ni nyamreche neno matek nikech ok chulgi e sama owinjore. Iwacho ni Ramogi ler pipeline. Sawa sawa. Erokamano ahinya kuom ote Maria ka yiena mar mondo mi amak break gi kanya ng'eni ote pod odhuro, ote mabende Dr. Oscar Olima biro bedo ka duoko. Mana ka daktari anyalo mana chako kodi weche mabende ote mabende bedo ka donjo kanyo kapok awinjo pach Duncan Otieno bende kaluwore kod okang' makamano. Ote mabende japiny wacho ni osebedo kijuogo gi en mana ni omenda makamano gikia kaka counties osebedo ka tiyo godo. Kuom ranyisi county ma Migori to ni wach nang'o? Erokamano Sharon. Gima duong' moloyo e weche mawacho gi te bende kendo moketowa ka en tiyo ne jopiny. Koro bero chokro kata loso weche mag omenda gi. Duoko gima duong' mogik mwang'iyo kaka county government wa Migori en ni to dang' wa improve kata dang' waber nade ngima mar japiny e kare mar ohala. Emomiyo nyaka iduchochiko manyo wadonjo gi governor marwa through the department mar trade osemedo chirni
kendo chirni manoger chon manyocha onge services osetem matek mondo mi watem kele services mondo mi jopiny oyud pi, joma use chiro oyud improvement of garbage collection kata choko taka, to gi kata mana choche kama ji nyalo konyore sama ji use chirnigo. Awinjo penjo machielo kendo ka ja penjo openjo wach nyamrerwa dhi tera department wa mar health mondo kendo en mor na wacho ni ei Migori County ka sani wan gi jomiluongo ni community health volunteers kata nyamrerwa 2,900 gi piero moko. Koro chakre sani chudo mar nyamrerwa dhi omedore kech gavana wa oyudo partners, aeto wambe kaka county government wachiwo contribution masani nyamrere duto tete nyaka to yud osara ma regular kata doko ni ok gin jotich manie public service. To gin jo Migori County ka, kendo mano en gima gavana oketo mbele kabisa. Ageno ni kuom mano penjigo aduoko, to kantie ma wiyo wilgo tinyalo parona mondo amed lero. Idwoko geyo makare mana ni penjo mabende jopiny penjo nikech in odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiloso e low county mano ma Migori nikech jopiny wacho ni kinde mabende ijuogogi mano osuru kokadho e kidienje mopogore opogore. Osuru makamage to konyo jopiny e yo machalo nade nyaka sani kata mana county ma Migori osuru mabende usechoko e kinde thuolo mar dweche 9 gi. Ineno ni osebedo ka konyo jopiny e county ma Migori e yo machalo nade. Gin okenge mage, dongruoge mage mabende samoro sirikand county ma Migori osechwalo ne japiny mabende yudo yot kata mana lit mar choko osuru kama intiere. Erokamano. Na lero motelo ni sirikal mar county ma Migori kae mwaketo mbele moloyo gimoro amora en service delivery kata yudo ni to japiny to nyalo konyore nade. Koro nitiere okenge mang'eny matindo ma target jowa matindo kata jowa manueng'o gi ni piny ma sirikal ni temo timo mondo mi wa improve godo ngima mar japiny. To anuoyo kendo mondo mi jopiny ong'e ni sama wachoko osuru kosekele e county ka ok wachak tiyo kode ka. Osuru kosechoke ka tidwoke back to the national treasury ka imiyowa kaluwore gi programs ma waketo to gi projects ma wawacho ni wadhi timo. To projects ma wawacho ni wadhi timo ne jopiny gi ok wachiew wan wawegi to waamua ni kawuono wadhi timo ma. Through public participation to the county assembly MCS be wacho projects magi feel ne dwarore e wards maggi, chirni magi dwano ger, dispensaries madwaro taya, dispensaries madwaro yath, madwaro udi kuonde ma lakteche nyalo dake, kamano. Koro through departments mopogore opogore kaka higani kende Sharon, county government wa Migori ni kunyo kisimbni kata boreholes 27 mondo mi pi oyudre machiegni ne jopiny kuonde ma pi chende. Ahinya sub counties wa machalo kaka Nyatike. Koro iyudo ka departments mopogore opogore kaka mar energy temo bero mondo mi kaka water intake point wa Moyani through efforts mag department no watimo solarization mondo ji duto temo dak e Migori County ka oyud pi e yo makare.
koro aluomo mana achiel kuom yore ma county government ma Migori timo mondo mi wa improve godo ngima mag jopiny ma Migori. To ging'eny kendo githoth maka thuolo yudore to anyalo lero gi kabisa kendo yo makare. Erokamano ahinya. En mana ni kinde ma bende counties chokoga osuru, nitiere moko kuom geto kata mana targets magu ma samoro ok uchopie, moko bende samoro keto below targets, kuom ranyisi kata mana juogo osuru mopogore opogore, nitiere kata mana moko ma bende iwacho ni they are not realistic, moko bende realistic. Lakini kaunti ma Migori kiwe kata mana osuru ma bende owe oko ma bende ong'ere kaka valuation kata mana mag rolls go, ineno ni osuru kata mana estimates budgets ma bende uketo, ineno ka dhi chopo dwaro maru? Thothne dhi chopo kendo kama dhi rem ok wadhi luor wacho ni ka to nyocha waketo matin to wakalo. Kaka higa mokalo chon waketo ni chokro mar omenda e kaunti ka ne dhi romo $35 million, to ka nyocha olor higa ma koro nyo okalo ni to nyo wachopo 386 matiende ne wadhi mowakalo. Emomiyo kane iwinjo kata Duncan kaka ne wuoyo e target kata ageta mag on source revenue, Migori County number 1 e counties waduto te ma Nyanza ka. To wadwa nyiso kendo kuom ranyisi maber ne counties mamoko ni number 1 no kwa biweyo. Wadwa moke number 1 no mondo wa improve godo services, wager go chirni, wager go nderni, wapago, wakuny go pi, kendo mondo mi ka gik sama koro ing'iyo report card mar sirikal mar Dr. Chila Yakoni, wayud ka report card no wacho mana namba 111 kalore gi tich maber ma sirikal tiyo. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro ka ma bende aneno mana kinyalo mana ketne e Amasom. Rose, nitiere ote moro kanyo ma bende nodonjo ni nyinge Denis Omindi kowuok e county mano ma Migori, mane sub county ma Uriri. Wacho ni e county ma Migori mane kar chugod bura ma Uriri sub county ma North Kanyamkago. Wacho ni my question, wacha kanyo gi dhongere, wacho ni to daktari, wacho ni some roads are unworthy and that the access is not pleased. Wacho ni yet this doesn't deter them from collecting tax from border. These people, what is the plan towards this? So tema kamano Rosika ono yodo wani kete yamo mar mondo mi wasome yo malongo. Ero kanya nyalo mana nuwa ya mana chel kachieli. Wacho kanya mana ni ini Denis Omindi e county ma Migori. Ti wacho ni ote mari ne daktari. Wacho ni some roads are unworthy and that their access is not pleased. Kora wacho ni samoro pleasing. Yet this doesn't deter them from collecting tax from border people. What is their plan towards this? Aparo ni ma en ote ma bende Denis temo wacho. Ni kina bende ujuogo osuru kowuok kuom jo border. Yore bende richo. Akani mana to de wacho nango ang'e ludo chieng' ma kawuono ilose lo county ma Migori. Erokamano. Anyalo nyiso Denis erokamano kuom penjo no kiwuok North Kanyamkago. Nyocha ka machiegni kaendi ka governor ne chani North Kanyamkago kanyo kodhi pogo basari mag vocational training centers to gi basari mag nyithindo madok school, kendo North Kanyamkago kanyo e kama wanie gi various development initiatives ma serikal ma Migori ka timo. To nadwa nyiso Denis kendo ni yore kata apaya mantiere gi gine okenge mopogore opogore. Moko ntie miloso gi joma moko mopogore opogore, Kura loso moko, Kena loso moko, kamano. To mowinjore tim gi county e higa ni kende madhi mbele sani midhi tieki kapok ochopo olor mar 6 sane. Wan ga paya modhuro mokanyal kwano mabedo implemented sani ma dang'e ni en mane specifically to da duoke, but anyalo wacho kwa ujumla ni sirikal temo mondo mi walos apaya mantiere under the county government.
Erokamano ahinya. Koro en mana geno mara ni jo kaunti ma Migori mantiere gi penjo moro amora. Ahinya jok ma bende choko osuru e kaunti ma Migori, chirni mopogore opogore bende nyalo bedo kinyisowa ni chal mar chiro bende chalo nade kinde ma bende uchoko osuru makamaka. Bende kiny ma kawuono antiere gi jagoro maru mar kaunti, mano Daktari Oscar Olima. Watemo manyo Duncan Otieno. Duncan Otieno olalonwa matin, nyakwaro Mgajwang'. En jalony e weche mag budget. Abiro bedo katudre kode. En mana kinde thuolo ni bende kwa dhi nyime gi twak nyakwaro Mgajwang'. Kiny ma kawuono jatend migawo mochung'ne weche mag ohala e pacho kaendi Moses Kuria bende nitiere nyim kamiti mano mar od bura mar Senate ka bende idayo dhoge kotenre kod mibadhi maluoro nyiepo mago mag modhi. Wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende wantiere gi jafwambo marwa Crispin Owino ma bende nitiere od bura mar Senate. Bende wabiro bedo konyiso kaka chenro baka mano dhi nyime. Koka mano pod antiere ka nyakwaro Mgajwang' gi Dr. Oscar Olima achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori. Bende abiro bedo kanyo katudra gi Duncan Otieno ma bende en jalony e weche mag budget. Chenro mag mbui bende kilo ne achiedh nade makoni kod kocha. Oscar nikichin man kod sani kuom sani. Kwang'iyo kata mana choko mopogore opogore mag osuru mano e kaunti mano ma Migori. Nikech ang'eni choko mag osuru e kaunti ma Migori dwachi ne en broad nikech wantiere gi permits mag land rates, wantiere kanyo gi chirni, wantiere kanyo mana kada mana gi burial permits ma bende chiwo. Mana minyalo mana nyiso ma samoro japiny ok nyal bedo ni ong'eyo yore ma bende counties choko godo omenda kaka kaunti ma Migori mar mondo mi osiero. Aneno kanyo ka Duncan bende ochopo. Nyiswa kapok wadhier Duncan achiel kachiel. Yore ma kupogore gi chokro ma watimo e chiro ma wajugo go joma go aswekra kata ma use chiro, sirikal mar kaunti nigi yore mang'eny monego bed ni wachoko go omenda, kendo yore go manyocha poni nyocha pod ok tim. Sani koro nyaka nyo sirikal donji oketo manyien kaka choko loss of valuation roll mondo mi jok manigi udi kata jok manigi udi ma ji kombo be ochul their fair share mar osuru. Yo machielo en kaka koro mana wacho ma ung'eyo te mar jok mag ohala kaka koro mar boda boda to kod mamoko. Erokamano ahinya Duncan Aroki kendo di machiegni musainya kuom achiedh nade makoni kod kocha ma bende ni yudo. Mana kwa rwaki chenro akeni na wii kap na penjo moro ka na penji kinde ma bende osuru ma bende ichoko gi counties. Nacho ni nitiere moko ma bende gin realistic gi non realistic. Akeni osuru mag mineno ni counties mopogore opogore nyalo bedo ni choko ma samoro keto kwan gi malo to samoro moko bende giketo matin. Erokamano Sharon, mos kuom ng'ikruok. Gik moloso dhano gi seche moko jokel ng'ikruok sama ok owinjore. Achiel kachiel kuom kwang'iyo kwatemo duoko penjo mipenjo. Poda na dog mana kama na wacho cha. Jaduong' Laktar Olima nowacho ni gilieko ni kochopo higni 3 koa sani choko margi mar achiel kachiel biro gi bilion 1. To mondo mi ng'e kama idwa dhiye nyaka ing'e kama iaye. Owinji kuongi penjri to devolution osebedo kodwa ka chakre higa 2013. Mago higni 10. To ka kuom higni 10 sani ma gisebedo gi agete maduong' moloyo agete temen milion 450 tema gisechoko milion 288. Kama giaye between kama gintie sani nyaka bilion 1. History jokizungu wacho ni history margi ok inspire hope agete moketno. Do nitie okenge magiseketo manyaka wamigi puoch gi pak ni biro nyalore koponi gidong'e opara magibete mar tiyo matek ne jopiny choko mwandu jopiny. Kawe mano yo mayot ma inyalo ng'eyo godo ushuru ma sirikal ma loch gwenge nyalo yudo kokalo kuom jogo jopiny en king'iyo teko ma katiba omiyo loch gwengego. Koro kuom teko ka teko nyaka inwang'e nyaka county penjre to kwang'iyo function marwa kaka kuom ranyisi king'iyo function margi with respect to agriculture en ang'o ma ginyalo juogo kata ang'o minyalo gol e juogo. To king'iyo with respect to tourism sector en ang'o minyalo juogi. Kuom ranyisi kadwa konyo jaduong' Olima matin kaka ja county na
en ni owinjo gi nonre kendo ging'i ni to e sekta mar tourism ka bende nitie gima wanyalo timo makelwa yuto kaka oganda mar Migori County. Duoko en ni nitie. King'iyo kidhi e piny mar Kadem Thim Choinga, nitie gik mwaluongo ni tourism attraction centers. That area en kama kolos maber to ji wuoth nyalo wuok madhiye ma juogi mane kuondego e yor yo mage miyore godo mor to giwene county yuto moro matin. Sama gidhi kanyo moger gimo machalo resort kanyo matin, ji onindo kanyo, ji ochiemo kanyo, gweng'no oyudo yuto moro matin. Mago achiel kuom yore ma jo county chak ng'eyo. To jaduong' Olima notemo wacho ni gitemo gima giluongo gi kizungu ni expanding their tax potential. Koro mago gik manyaka ging'i. Kichak ing'iyo machielo kendo nitie kuonde mang'eny ma gi pacha taneno ni counties poko maximize their potential gi dho kizungu. Tiende niya, king'iyo kata parking, bende parking mantie e bombe madongo, obed Migori, obed Rongo, obed Awendo, obed Hispania, obed Kehancha, mage bombe mabet kidongo-dongo e gwenge county ma Migori. Bende parking manitiego romo demand manitie. To bende nitie bende waketo kenge manyalo lombo jogeche ng'ato bed thuolo mar keto park gache. King'iyo kuom ranyisi kaka Nairobi ka, iyudo ka jomodak kaka Kitengela kuom ranyisi modak maboyo biro to park gechegi Syokimau e station gach reru to gidhi tich Nairobi. Sama giketo parking gino, mano county yudo yuto. Bende gikainagi nitie manyalo miyo dhano oganda bed gi ilo kata mar keto gache ko park gache to feel ni gache no ni safe ma onyalo we gache kanyo moduogi motim gine moduogi. Koro parking fees go mago nyaka wang'e. King'iyo gima chalo ka beaches, bende beaches mantie alwora ma dho nam kaka Migori, piny mwalo Nyatike, Miuru, bende nitie okang' ma county osekawe kisha ni kuonde manyalo miyo oshuru warito ma obedo gima nyalo loso oshuru. King'iyo nitie oseket paro kod teko mang'eny e juogo joma the obvious machalo kaka boda ohanda swekra gi mamokogo. To ok wanyal keto wiwa kamoro achiel kende to wawe kuonde moko ma ok wang'eyo. Mago gik nyaka wang'e. Kendo kotenore gi mano, nyaka wang'e nitiere counties moko man gi mwandu ma bedo shared gi libamba. Bende nitie possibilities ne wanyalo ng'iyo kaka wanyalo benefit kaka county kuom mwandu ainagi. Obed nam, obed gode, machalo kamago. Kichaki weyo mago, maduong'e moloyo, owinjo wapenjre kaka county. Ito, en nengo mane mar choko ushuru ni? Gi dho kizungu, cost of collecting this revenue. Kuom ranyisi, ibiro yudo ka kikawo ni idwa choko siling' 10, titiyo gi siling' 30 ka choko siling' 10. Mano en ohand ka oko ma ok ber ka bedo dhi mbele. Kuom ang'o ma awachang'o, gima temo wacho en niya, iyudo ka counties moko okawo kuom ranyisi, okawo KRA duol mar choko ushuru e sirkal mamalo, omiyo teko kod tich mar choko negi ushuru e logi. To KRA ni nengo michulogi mondo gichok ushuru ni, king'iyo gi ushuru ma gichoko, tiyudo ni en ohand ka oko. Koro kuonde ainagi, mor ka jaduong' Olima nowacho ni gisekelo pend chik magiluongo ni County Revenue Administration Bill ma pok okadhe mondo obed chik. Kokadhe obed chik, to owinjo wami teko jo county ma kata ka en duol aina machalo KRA no, to king'iyo kaka Nairobi kuom ranyisi nigi duol ma equivalent ma romo gi KRA no e teko kod migawo mag choko ushuru. Moloyo kawo pesa ni miyo duol moro ama ng'at machielo ni choko ushuru kichake chule mondo choko ushuru matin no. Afadhali wabed gi teko, wateg jowa gi duol mae ei gwengewa mondo duondegi mondo chokno ushuru mondo mi nengo ama cost mar choko ushuru ni kik bedie malo maloyo ber mwayude choko ushuru ni. Kichake ng'iyo, nitie gik mwaluongo ni liquor licensing, chiwo lesen ne kuong'. Iyudo ka e gwengewa ok wawach ni kong'o en gima ber kendo kong'o en gima ujbe ni wanyayo, but oyo nikech waseyudore wan kode. Bende nitie yo minyalo lose ma en gima los manyangafu mochiw lesen ma ji Sharon ka en ng'ama ja oleme din mar Methodist to wuok nodwa dhi lemo e din mar Methodist no, to yudo gimoro molos manyangafu e lwasi manyangafu
mamiyo koro polisi ok lawre gi jo chwakotia. Iyudo ka jo chwakotia gi bedo lesen ma ginyalo dhi mbele go handgi e yo moro makare. Sama waseyudo ni for example Migori County, Rongo sub county, wan gi jonyuot otiadi to gin kuonde mar legalized kuma mi lesen kendo gitimo handgi makare. Ma dhi konyo kelo ushuru ne county. Kichaki weyo mago, nitie gik machalo ka outdoor advertising. Iyudo ka oket screens madongo dongo e kuonde ma strategic ma ji nyalo timo advertisement. Koro wamiyo nengo mar advertisement bedo piny matin mondo walomb ji mondo advertise gik machalo kama to ma okel ushuru ne county. Moloyo kiyudo ka okete to koro in kona kuom ranyisi kikawo screen maduong' tiketo Ramogi idwa charge 1 million for advertisement idhi wang'ongo. Afadhali ka ibed realistic e gimetimo mondo itim gimoro e okang' moro madhi lombo jopiny ma jopiny bende feel gini girwa nyaka wa support to ma yo mo support e godo. Koro magi chenro mamoko ma wanyalo timo mondo mi wang'ini oshutwane wayude mondo mi okonyowa. Tadwa clarify kamoro kanyo ne jaduong' ka yie jaduong' Olima nowacho. Pend chik 207 wacho niya ni county ka county nyaka nigi gimoro ni county revenue fund. Pesa temo choki bedo deposit kacha kasto gitimo requisition mabedo approved gi control of budget miyo gi kolingana gi budget gi mondo bedo approved. To gimomiyo agete ma wecha en gima nyaka ng'i malong'o nikech kuom ranyisi kiwacho ni choko mari en siling 10 to iwacho maber ni kuom pesa midhi miya kwa malo en siling 7 to an gi teko ma choko siling 3. Koro budget mari dhi sama siling 10 ka opone ng'ikruok obede ma ok choko siling 3 cha tibedo gi ng'ikruok e budget mari. Emomiyo nyaka ibed gi agete mari realistic ma kikoni siling 2 madhi choko tichoko siling 2 no ng'ikruok kata fuok ok bede budget mari madhi chuni koro bedo gi supplementary budget matemo address ng'ikruok mobede ni. Emomiyo nyaka bedie ni okang' county ong'eyo teko mare kendo ong'eyo rode ma ka gino to ginwang'o choko margi. Afadhali ibed gi agete mapiny then isa pass agete no moloyo bedo agete maduong' mahinyi mamiyo ng'ikruok bede mamiyo koro budget mari bedo gi ng'ikruok. Sama ng'ikruok bede budget service delivery bedo affected. Kero kamano paro maliwa ahinya en mana geno mara ni sirikande mag gwenge bende winjo kata mana paro ma bende isomo kendo en geno mara ni ka bende kwa biro kata mana ka wasibu ke county ma Mombasa Dr. Olima bende biro bende nyiso wa okenge ma bende county ma Migori goyo ahinya mar ywayo wang' jolimbe ma bende dibende limo county ma Migori joketi mwandu ma bende nitiere county ma Migori kata mago manyalo dwaro keto mwandu magegi e county ma Migori. Ere kaka ilombo gi chal mar ohala e county ma Migori chalo nade? Kapok abiro iri daktari yena mara mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e county ma Mombasa tudra gi nyawadwa George Aoko ka nitiere achiel kachiel e gwenge mag kadhwadhe nam chumbi. Aoko amosi ni misa wanitiere chenro ma bende luwo ahinya kaluwore kod midhiero ma bende nyithindo modak kod ng'ol kadhe. Inyalo mana miwa matut. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e county ma Mombasa to mana kaka iwache no antiere e county ma Mombasa kaendi mano e school mar Ziwani School for the Deaf makuma odiochieng' ma kawuono ni nitiere chenro madhi e nyime kaendi ma en chenro mar nono nyithindo modak kod ng'ol. Yudore ni samoro yudo ka chenro gi osebedo ka dhi nyime yudo ka samoro nyathi osebedo ka en gi ng'ol mopogore tido kitere e school mopogore gi ng'ol ma entiere godo no. Koro achiel kuom chenro mane piny owacho oketo en mar dwaro ng'eyo ni to kapok watero nyathi ma kamaendi e school nyaka wang'e ni to en gi ng'ol mane to kami puonje ne be oluwore gi ng'ol ma entiere godo no. Koro mano en chenro ma dhi nyime e kaunti ma Mombasa kaendi en thuolo mabiro kawo ndalo 5 to kama antiere ni antiere gi moko kuom johocho kata jolony mantiere kaendi matayo chenro makamani. Adwaro mana ni mondo mi awuowane kodgi mondo koro ginyisa ni to ang'o madhi nyime e odiochieng' ma kawuono ni. Chakna gi nyingi to inyisa ni in ang'o gene mutimo kawuono odiochieng' maka. Nyinga en Christina Wuor Onyango. Atiyo kise kaka jahocho kata dhok mar kizungu iluongo ni counseling psychologist. To wabiro kae kawuono wan Ziwani School watimo nonro mopogre opogre ne nyithindo go man gi ng'ol mopogre opogre. To wasebedo kaendi wadhi bedo kae kawuono lakini chieng' ndalo 2 mokalo no ne wantiere Lamu County be ne watimo mana gik ma watimo kawuono. Ang'o exactly mutimo ang'o gene mutimo kudwa ng'iyo ng'ol mopogore opogore ang'o miyo uamua mar timo chenro makama?
Waamua timo chenro makamae nikech seche duto te wayudo ni nyithindogo mantiere gi ng'ol mopogre opogre yudo ni okan gi e ot, to ka seche mosekan gi e ot yudo no ok ginyal yudo kaka ginyalo dhi e skul e yo maber. Sama nyathi osebedo no ok nyal bedo ni yudo ka dhi e skul, ibo yudo ni gike mang'eny bo bedo ni ochung' ok nyal dhi mbele. Koro wan kaka kise mabe wapuonjo nyaka jopuonj go e yore ma nyalo konyo gi, gitimo assessment ni nyithindo be kuonde mopogre opogre kuma gintie, to be kendo watimo assessment kata therapy bende wanyalo bedo wachiwo ruacho ni nyithindo go mantiere gi ng'ol mopogre opogre, to ka wasetimo gi kamano to iyudo ka wanyalo yudo kaka nyithindo go nyalo dhi e skul e yo maber. Akiani kusetimo assessment ni en ang'o exactly mutimo, to kusetimo bang' assessment ni ang'o koro matimore? Nitie kumunyiso gi ni gidhiye koso advice mane mumiyogi? Kwasetimo assessment, timo assessment e yo matut kabisa, nikech kwanza wang'iyo ni to ng'ol mwaseyudo kuom nyathine ni en ng'ol manochakre chon kose en ng'ol mochakre sani. Kwa yudo ni en ng'ol manochakre sani kata nochakre chon, koro gimwatimo nikech wan kaka special education kise, watimo nonro mochung' korka somo sana. So ka wayudo ka en shida ma nyathi madwaro mondo nyathini omedo oter kendo e subtal, mondo wang'e sana ni shidan mare ni wanyalo konye nadi. Sana waoro nyathini bende e subtal, alafu kosekelonwa report koa e subtal kendo konyowa maber omiyo mondo mi wandik barua ni skul mondo oyud kaka skul oyud kanyalo konyo nyathini. To kendo bende sana iyudo ni watiyo gi hostels bende, maka wayudo chandruok ma nyathi to waoro e subtal, labda nyathi dwaro mondo omi gik moko kaka assistive devices manyalo konye kata e wuotho kata e ndiko kata mondo mi owinj maber ka en nyathi mok nyal winjo maber gi ite. Erokamano ahinya. Ayude bende achiel kuom jonyuol, nitiere jonyuol man kaendi be unyisa ni to gin nyisa ni to ibiro kae ikelo nyathini nigi midhiero mane, to en geno mane ma intiere godo bang' kele kama? Nyinga iluongo ni Elizabeth Akinyi, to akelo nyathi kae for assessment, kendo ago ni jokisero kamano kabisa kuom kelo chandro makamae Mombasa kae. Parents mang'eny okano nyithinde yudi gikia kuma gitere nyithindo. Koro da kwa parents go no kel nyithindo timni assessment gi kise mondo ging'e kaka ginyalo konyo nyithindo gi. Wang'e kaka miyo mani kod nyathi modak kod ng'ol, ang'e ni midhieche nitiere, to midhieche mage maki ma samoro osebedo kukale seche ma untiere gi nyithindo ma kamagi? Thothne nyithindo mang'eny man gi ng'ol, parents kia gima gitim gi nyithindo gi. Koro gima osebedo ka chandowa ni ikia kuma ibotere nyathini e skul mondo oyud tegruok manyalo konye kiny. Koro geno mane ma intiere godo kawuono bang' kosetimne assessment? Intiere gi geno mane bang' kosetimne assessment odiochieng' ma kawuono ni? An gi geno ni koro wabo yudo proper yo maler matero nyithindo e skul. Wabo ng'eyo ni nyathini shida mane men go nikech ng'ol opogore. Koro kwase akae wabo ng'eyo ni nyathini nigi ng'ol mane tibo tere kanye mondo yud konyruok. Erokamano. Wayude janyuol machielo, chaka gi nyingi tinyisa ni in chenro mane mokeli kaka wuono? Kadhi e nyinga iluonga ni Alice Adongo Okumu, to chenro ma kawuono wabiro e skul kan kise biro timo ne nyithindo assessment. An nyathina nitiere skul kan ma Ziwani, ta goyo erokamano ne kise gitimo gima ber kawuono kuom biro skul ka mondo wakel nyithindo, nikech nyithindo mang'eny gionge gi pesa mang'o ma ginyalo tero godo nyithindo assessment, to kawuono wagone kisero kamano kelonwa gini skul ka free. Koro akwayo jonyuol mantiere e ot mokano nyithindo, jonyuol moko ok gol nyithindo oko, gipando nyithindo e ot, to koro akwaya joma nigi nyithindo mong'ol, weuru pando nyithindo, kata wan be wan gi nyithindo, wakele nyithindo e skul. To koro kikelo nyathi kae ibro ng'e ni nyathina ni en gi shida mane, o en onego bed ni tere skul mane, to mano wagoyo ne kisero kamano. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano chenro madhi nyime e skul mar Ziwani School for the Deaf odiochieng' ma kawuono ni, ma en chenro mageto timo nonro ni nyithindo mago modak kod ng'ol mopogore opogore, mabiro konyo neno ni to itero gi kanye kuma ginyalo yudo tiegruok mowinjore gi ng'ol ma gintiere godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Ero kamana inya joja oko wawinje yo makara achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa kopogre gi manya kwaram gajwang waduogo ka e twak aneno kanyo kwa dongi matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak makamainde adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori e wendo mabende ntiere godo jagoro e kaunti ma Migori Daktari Oscar Olima ntiere piny mabende na penji kapok nwadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa penjo kotenre kaka kaunti ma Migori ywayo wang jolimbe mano kinde mobendo osero samoro wang jolimbe kanyakla kod joket mwandu mawuok e counties mopogore opogore dibed ni kor lwasi mano mar ohala chal na de kaunti ma Migori kata kaluwore kod osuru mabendo juogo. Elkamon Sharon e kaunti ma Migori ka onge kama ber time ohala ei counties wage te kendo magoyo ala yot manyalo romo gi kaunti ma Migori kaluwore gi chenro ma sirikal mar gweng' ma kaunti ka oketo mondo oket goyo ohala obed mayot. Processes and procedures kata chenro mag yudo license ei Migori ka kokalo kuom department mar finance to gi department trade yot moloyo counties moko duto kendo en very very efficient maki apply ni to onge bureaucracy mang'eny iyudo license ni tichako go ohala kendo na daher mar nyiso jowinjo wa ni ei county ma Migori ka achiel kuom counties probably the only one ma e budget wa masani kolore waketo ni onge medo suru. Nusewinjo ka gavana wawacho mang'eny ni ji winjo matek sani ngima tek kuom ji duto te onge tiende medo osuru ne jopiny kendo ochung' motegno wachno manyocha budget wa maketo sani nyoko medo osuru ne jopiny kata ne jok mago ohala. Adwa medo wacho kendo ni e kaunti ma Migori kaendi ema nie gi opportunities kata thuolo modhuro kendo mathoth mag ohala moloyo ne joma ok ong'eyo. Kaunti ma Migori kae mantiere natural resources to gi ore deposits Nyatike, Kuria West, Rongo madibedie mang'eny moloyo thoth counties mayudore e gwenge machiegni kaendi kendo waluongo investors manyalo bedie mondo otim ohala no. E kaunti ma Migori ka kendo ema through the efforts mag our CEC kata gima duluong ni cabinet kuom johala matindo nyo chiri mano wayudo koseger wamedo improve facilities go kendo gie sani iketo pi kendo iketo sola mondo mi joma go ohala chirni go yud ka go ohala kuonde go yot. To mago chiri apart from mano oyaw chirni adek e kinde mabendi wacho kata mana ni solo chiro mabendo oyaw inyalo mana nyiso wa ni gin chirni maga ng'eni joneno magwa samoro nitiere chirni maket kod mago. Chiro ma oyani nyo timne improvement kendo en chiro ma osetimne improvement kendo tiyo. Chiro manoger through the World Bank Urban Support Program Marapogi en chiro ma koro nego bedni sani iyaw to en chiro matiyo. Chiro machielo en chiro mamalo e Isuna East ka mamidoti manoger to ne pok orumo maber osetimne improvement kendo dhi tiyo. Kendo maduong' moloyo en chiro mani but town Migori ka miluongo ni Ombo Modern Market makendo sani koro wamedo jiwo jo ohala mantiere manyogo ohala e bath ndara nyo neno ute kaka nyo masiro timore bath ndara Migori ka. Sirikal mar kaunti ni temo jiwo jo ohala mondo dhi e chiro mar Ombo Modern Market kacha kendo waseketo mpango maber mondo mi chiro no bed katiyo e yo makare. Ero kama na inya en mana ni kiyie na mana mapiyo piyo kiyie na Sharon mapiyo piyo nadwa nyiso jogo ohala matindo tindo ni through leadership mar governor mar county government ni
Department mar Trade oketo pesa mar grant kata hola mayom mar $40,000,000 ma jo ohala matindo tindo te ma Migori County ka wajiwogi mondo giter application margi mondo giyud hola no, nikech jo ohala kodhi e bank tikwayo gi title deed gi gik machalo kamago ma samoro gionge go. Koro county government oketo mano ma en gima nyien through the trade scheme mondo gidhi koro giyudo hola aeto gitieko. Aeto kaluwore gi mano kendo jo apiko ma kodhi hola apiko tikelo apiko to by the time tichulo nyadi 200 kata nyadi 300. Wamedo jiwogi through Department mar Trade mondo gidhi kaw hola no nikech en hola mayom. Jok mago ohala ka nyodho remb jowa kuom nego gi tapiko ni ema samoro koro ji nyoyudo ma joji yudo go yuto matindo tindo. Erokamano ahinya makama kaparo no gi kanyo Dr. Gibroyodo. Erokamano ahinya makama kaparo gi kanyo Dr. Olima, ng'eni sa bende ringo mapiyo. We adhi e od bura mar Senate mana machuok, bang' mano abiro bedo ka winjo pachu mogik kotenre kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang' motelo nasenyisi kanye chal mar fwambo noduche ma kawuono od bura mane kaunti ma Siaya dhi bedo ka chiwo neno mbele kamiti moyiedhi mano mar Senate mawinjo bura mar thicho oko jalup gavana William Oduol ma bende timro duche ma kawuono mage pichni ma bende ineno kanyo mago magod bura masaniet ka bende duche ma kawuono od bura ma Siaya dhi bedo ka chiwo neno mbele kamiti moyiedhi mano mar Senate mawinjo bura mar thicho jalup gavana. To kang' makama endi biro Nyakwar Mgajwang' bang' speaker mar od bura ma Siaya ndiko ne nyawadgi mano mar Senate ewi okang' makamano. We winjane na chenro ma bende dhi nyime. Kenya shillings 18 million for purposes of renovating your office, that is interior and exterior works, purchase of furniture and office equipment, an expenditure that was not in the budget and therefore that states that an accounting officer shall prepare an annual procurement plan which is realistic in a format set out in the regulations within the approved budget prior to the commencement of each financial year as part of the annual budget preparation process. Further, Section 53 of the same Act states that, Section 53.3 of the same Act states that any public officer who knowingly recommends to the accounting officer excessive procurement of items beyond a reasonable consumption of the procuring entity commits an offense under this Act. Your actions of forcing and budgeted for expenditure contravene the canons of the procurement requirements. Allegation 2, misuse of public resources. It is on record that on November 2022, the Deputy Governor William Oduol, while attending IcePark meeting in Sarova White Sands Hotel in Mombasa, in your personal capacity and not in your official capacity as a Deputy Governor, caused the County Department of Governance and Administration to facilitate you and 3 other officers whose relevance to IcePark meeting could not be confirmed as they were not members of IcePark, apart from the driver whose roles were undoubtedly essential. This was contrary to the provisions of Section 46 of Anti-Corruption and Economic Crimes Act 2003, as revised in 2016, which states that a person who uses his office to improperly confer a benefit on himself or anyone else is guilty of an offense. That the Deputy Governor used his office your office to confer benefits to officers to attend a function that was irrelevant to them. Allegation 3, bullying, that in your effort to coerce the County Director of Supply Chain Management, Mr. Martin Okwata, to bend to your whims and change specifications in certain tenders, the Deputy Governor, Mr. William Oduol, threatened the Director and promised him a harsh working environment in the coming future, apparently in reference to the Director's adamance to give him tender documents.
That it is also on record that the Deputy Governor demanded constant briefings from the Director, Supply Chain Management, directly on matters procurement, despite the Director not being answerable to him as per the structure of the county government service. The Deputy Governor demanded constant and repeated briefings not only on matters of procurement, but also on matters of finance. It was on record that you constantly and persistently demanded information on county financial transactions directly from the acting Chief Officer for Finance and Economic Planning, Mr. Jack Odinga, despite the fact that Mr. Odinga was not directly answerable to you in his duties and responsibilities. This repeated behavior humiliated Mr. Odinga. It was peculiarly noted the Deputy Governor, Mr. William Odwal, only demanded direct and constant briefings from finance and procurement departments only, and not from other county departments which are equally important in service provision to the residents of Siaya. Further, the actions of the Deputy Governor of threatening and persistently demanding information from officers who were not directly answerable to him was akin to the provisions of Section 34 of Leadership and Integrity Act 2012, which states that 1, a state officer shall not bully any person. 2, for purposes of subsection 1, bullying includes repeated offensive behavior which is vindictive, cruel, malicious, or humiliating and is intended to undermine a person. Allegation 4, misleading the public by giving false information. That the particulars, moral and ethical requirements of any state officer dictates that he or she must always accurately and honestly represent information to the public. Section 29 of the Leadership and Integrity Act 2012 states that a state officer shall not knowingly give false or misleading information to any person. Section 27, 2D of the County Assembly Powers and Privileges Act 2017 classifies as an offense such as those which result in giving false information or evidence before an assembly committee. Section 27(2)(f) of the same act further states that a person commits an offense when the person willfully furnishes a county assembly or a committee with information which is false or misleading, or makes a statement before a county assembly or a committee that is false or misleading. It is on record that Deputy Governor William Odwal misled the county assembly and has continuously been misleading members of the public in the following instances. A, the Deputy Governor misled the members of the public that funds allocated towards the completion of Siaya Stadium had been reallocated in the supplementary budget 1 for the financial year 2022-2023. However, it was confirmed that the allegation had been enhanced and not removed as the Deputy Governor claimed. B, the Deputy Governor misled members of the public and the House that there was discriminatory budgetary allocation to the disadvantage of residents of Alego Usonga constituency. It was later confirmed that Alego Usonga was the highest beneficiary of development funding in the supplementary budget 1 for the financial year 2022-2023. C, the Deputy Governor misled the County Assembly and members of the public that the County Secretary, Mr. Joseph Ogutu, was forced to resign by the Governor, information that was denied by the County Secretary. D, the Deputy Governor misled the County Assembly and members of the public that county bursary allocation in Siaya is riddled with corruption, and that school head teachers who are critical stakeholders in the termination of needy cases are left out during vetting processes. This assertion was invalidated by statements of the CEC member for education.
Nyakoro mgajwanga mane chenro mabende dhi nyime achiel kachiel e od bura mano mar Senate. Okinyi makawuono kamiwinjo kanyo kago ka od bura mano od bura e kaunti ma okinyi makawuono dhi chiwo neno mano ewi kamiti moyiedhi mano mar Senate kotende kod thicho oko oduol. Ka bende winjo kanyo ka oduol bende odonjone gi ketho mopogore opogore, achiel kuom gitiyo marach gi apisi mare. Mar ariyo dhi ataro kod katiba, koso bidhruok e apisi, kanyakla kod wacho weche mag miriambo ewi tend kaunti ma Siaya. Okinyi makawuono od bura mar Siaya ema bende chiwo neno margi ka bende odiochieng' makiny oduol bende geno ni biro bedo ka chiwo neno mare e nyim kamiti makamano. Koka manya kwar mgejwang sa oseringo dakika 53 tok saa 4 mar okinyi adwa watiek chenro makama to ne nitiere ote moko ma bende nodonjo ka ma bende dwaro mar mondo mi asom mondo welo ma bende antiere godo wach mugik bang'e to watiek chenro mano mar mbaka oromo nikech chenro makama kaka pile jarumo saa 5 mano mar onyango. Mana kanyalo somo moko kuom ote adek ma bende naneno nitiere moko kuom joneno mawuok e kaunti ma Migori ma bende no oro ote. Juliet iwacho ni Migori juogo mang'eny, awendo wainyore onge receipt. Iwacho ni siling 30 en mana 40 kati uso omena gorogoro gi non wachno. Iwacho ni Juliet kawuok e kaunti ma Migori. Kopogore gi mano bende Dorin kiwuok Miuru iwacho ni nitiere tol bande gi olasi. Wacho ni tol ni ing'ade chakre Jumapil nyaka Jumapil. Be jo kaunti ong'eyo wachni. En geno mara ni Olima biro bedo ka duoko penjo makamano. Jack kiwuok Suna West iwacho ni ndara sani iloso kamora mora Migori County. Wacho ni Dr. Ochila yako tiyo maber. Erokamano ahinya kuom ote mare. Koka mana dani watiek chenro makama. Nitiere janeno moro iwacho ni ero gi juogo to one loaders marongo en ang'o matimore manyaka ne chulwa dwe mar achiel nyaka kawuono. What is wrong? Loaders marongo bende daktari biro bedo kinyisowa wach mane kotende kod chudo mage. Adani watiek chenro makama achak kodi Duncan Otieno gi wach ni mogik. Tang'eni wach machielo ma bende biwana wil godo mar TWAK en kaluwore kaka counties osebedo ka yudo omenda mag gi e counties mano kot kadho e taxes mano fine ma bende samoro ojajuog ji. Giwach ni mogik watieko Duncan. Sharon, kuom thuolo ma miyo mondo watwak gi jokanyanam. Wachna mogik en ni telo ama loch gwenge mane wayudo kokalo kuom chik manyien makale osebedo gi maber. To nitie kuonde moko ma jopiny osebedo ka ywak kaluwore ni services ma gigombo yudo ok romre gi juok miyuogi. To an gima daher mar jiwo counties ok kata Migori kende but counties wate en ni wang'e ni kinde duto te dwach oganda dwach jopiny emobedo mise matayo chenro duto mag county. Ka waketo juok to waket juok ma miyo oganda bedo gi yot ok pek. Kamoro wanyalo penjo bende en thuolo kata en saa mondo mi counties opede olieke paro ma waluongo ni bedo gi single business permit. Moloyo bedo gi oshuru 10, 5, 6 kuom ne ming'ado ji. Bende nyalore mondo mi counties obed gi oshuru achiel mo cover gigo te. Nikech sama oshuru ng'eny miyo japiny bedo gi ting' mapek to mane makelo miyo paro mag gwenyruok ama lengo ushuru leme japiny. Sama ushuru ng'eny japiny bro chul mane tawe mane. Koro sama japiny osebedo gi paro mana chul mane tawe mane no mabro kele giko wacho niya ma to anyalo weyo chulo ma chule mang ne mi ka jajuok biro to ka juok en siling 50 odiochieng' chieng' to yie mi jajuok siling 20 to kiko ng'ad receipt. Ido ka koro yuto mar county dok mana piny. En mana nikech county pok ofwenyo ne gi hinyo jopiny. Owinjwa kete yuto moro ma ka en single business permit to en achiel to chune gik moko te ma oluwore gi weche mag juok mag yore mag ohala go. Namba 2 watem dino rode kata fuok manyalo miyo ng'ikruok obede e yor choko ushuru. Namba 3 wang'i ndalo duto te no ushuru mwachoko gi gima duong'e moloyo en bero ngima ama lwase ma oganda ma japiny odakie mondo mi otim ohala ama odhi mbele gi chenro ne e yo makare. Nikech adieri mar wach en tie ni sirikal onge puothe moro mopuro, sirikal onge pesane, sirikal otegemea pes jopiny. To pes jopiny gi ka ng'ikruok obede ni koro lwasi mar timo ohala kata mar timo yore mag yuto mar oganda obedo gi ng'ikruok kama nyap moro amora to nyawo ni miyo yuto dok piny. Sama yuto dok piny sirikal bende bedo gi ng'ikruok. Ka yuto dok piny e county achiel
to wuonri dok piny kaunti te kata pesa ma malo ok noyud nikech kata sirkal mamalo bende tegemea mana yuto e yo maduong' e yo mondo gitim dwa jopiny. Erokamano ahinya Duncan Otieno kuom yudo thuolo mar twak kodwa kuom chiwo paro maliw ahinya ne sirkande mag gwenge ma pacho kaendi e yore ma bende ginyalo bedo ka giyudo godo yuto margi. Atie kodi Dr. Oscar Olima kintiere kaunti ma Migori kaka jagore kaunti ma Migori bende ngeno mara ni neno ote ma bende asomo moko kuom jopiny ma bende wacho ni osebedi kijuogo gi to gine service karamna chenro makare ka chopo negi bende kotenre kod omenda mago mag loaders ma bende wacho ni nochuli gi dwe mokuongo nyaka sani pok gineno omenda giwacho ni mugi kwa tieko. Erokamano Sharon. Duoko mar penjo adegi penjo ma Juliet penjo ko awendo kata wach ma bande golasi to kata mane wach mar joleba marongo. Duoko gi dwa chalre duoko achiel mane gi point adek e iye. Ma mokuongo na chako kawacho ni tich abich manyokalo ni nyokel staff manyien e revenue collection. Ka kosetim interview nyokel gi to gimomiyo okel gi maduong' en ni aina dieri makende kendo konyal wuondore ni moko kuom joma noketi mane choko osuru chon samoro nok choke yo makare. Koro by kelo joma nyien en teko manyien mondo mi koro ochok revenue maber. Mar ariyo, sirikal tiyo kod luwore gi chik. Koro assembly mar county ma Migori nyoso sekalo chik miluongo ni Migori County Revenue Administration Bill mane na wacho motelo kacha ni board iyiero sani madhi ng'iyo weche mag chokro mag omenda te e yo makare. Aito mogik e wachno any automation kata tiyo gi technology dhi konyowa mondo wamed target kendo wasekete budget. In fact, supplementary mar ariyo nyocha wagole from 450 million watere 600 kendo kaka na wacho cha wadono dhi mbele mondo mi watigo omenda go kelo ne jopiny services. Erokamano ahinya mana kwa tieko sanga doa wa kendo mano dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kwa tieko Dr. Lima mana wachni mugi kwa tieko nikech sama yo wangwa nek bin watiko chenro. Oh, okay. Erokamano Sharon. Mogik daer wacho na mana chomo wi wach moro ni county government ma Migori ko partner gi Kirdi e ohala kachacha okelo gimiluongo ni aggregation park kata industrial park ma wadhi keto station mare Makalda Nyatike kacha. En program ma already dhi mbele makanyo jo oel ni duto te jo ala matindo tindo te wan gi gimiluongo ni aggregation park ma sirikande ni osekete 250 million kendo kapok obudho governor dhi yawe kendo ok mano kende odhi yawo mamoko mondo mi wabed bero timo ohala e Migori County kendo mondo mi through mano wamed godo timo maber gima nomiyo jopiny oketo sirikande ni office mondo tinegi kendo tiyo negi kaka gidwaro. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo Dr. Oscar Olima mano jagore kaunti ma Migori kanyakla kod jalos budget mano jalonye weche mag budget ma bende wantiere godo ka mano Duncan Otieno mawuok e duol mar Center for Physical Affairs. Bende wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi. Nyakoro mga jwangi bende wagoni erokamano ahinya. Ote magi bende aneno kanyo ote mopogore mani sama e wang'o guda ka Yesu imbele neni wacho ni amos ni Dr. Olima dong sa bendo sekadho koro dakika na riyo tok sa bich maro nyango chenro makamanya koro mga jwang nwa chako sa paga riyo maro kinyi gisani watieke gi kidienya mano mar mbaka oromo uru kamano kumbedo kodwa nyaka sani warad kendo odiochieng' makinya bedi godiochieng' makare nyinga Sharon Ngao.